Gima ber aneno twak maber kantiere kano kimira iwacho ni waradho tiegot ka erokamano ahinya. Koro Akelo Misori achak mana kodi ote joneno mag chakoro ntiere wach mano mar bedo koda health scheme mano okumba mar thieth ariyo ntiere NHIF gi mano mar AON gi wach pension schemes bende ntiere ariyo wach ma kamano diwa chang Sharon gima jopuonj onego ng'e health scheme National Hospital Insurance Fund and statutory en a law ni ng'ata ma nitiere service matiyo public at private chulo NHIF no eno cover mana bed kadiponi yubedo hospitalized to ing'e ni jopuonjwa mantiere service ne wan gi medical allowance ni miyowa to nong'e ni wan gi NHIF kod medical allowance ni employer bende employment act omi mandate ni onego beni provide medical onego beni omiyo workers ge a medical scheme onyalo miye pesa kata onyalo miye a comprehensive medical cover koro mane momiyo wan tiere kanyo to two pension schemes ma aimado wuoye ma india inamata makuru wan ge kot nikech superannuation scheme en ema koro ringo sani monego beni wa subscribe magije ni wa pay for our scheme at a rate of 7.5%. Employer chulo 15.5 magije ni onego bed ni en about 22.5%. Kuro according to superannuation scheme act ni ng'at machulo superannuation scheme okonego beni chulo NSSF mano onego beni exempt to kane oginicho implement the NSSF act to gikaka pesa te koro wanto wasekawo wadhi court court mabiro amua ni wachula ma wachno pod nie doho nyaka gisani man diego koro okadwa uwe mane koro mane duto kama entie to on the issue mar health NHIF and statutory to employer be nyalo yiero mondo mi nikech kane medical allowance wano kaw kaka mag jo public servant to kuro wan waketo matek ni mondo miwa comprehensive medical cover mamani gimo setimore NHIF ka intiere go okonya timo ni gika ng'eny okonya mi referrals kaka dwaro to nikech wan gi comprehensive medical cover kuro japuonj nyalo dhi kadiponi ni problem moro ma otamore basic facility to inyalo dhi this other suspect hospitals so long as nitiere approval ilero kanyo makare bina gine kaka jonat bende nitiere gi wach wach medical scheme ado wacho ni gimomiyo jopuonj nigi confusion en ni NHIF be kaka organization nitie jomoko ma be oyuda comprehensive medical cover ma NHIF machiwo to jopuonj margi nodonjo minute nikech NHIF kano bid to minute be no bid no yudore ni bidding mar minute ne ber molo mar NHIF